mar ng'ama ni malo be. Joka koro watieko ni wach mar usuru moro nitiere mane ogol ndalo moko mar COVID-19 iluongo ni COVID-19 tax relief. Yes. Un kaka jolony e weche mag usuru ipani idhi duoke? Nikech nitiere jomoko mane onyis kara ni atamalo margi pesa ma giyudo ni piny makoro kata usuru margi nok ng'adi. Gima ng'eyo Trevor ni dhi duoke. Tao abiro bet kaparo ni chike mag usuru ai gimiluongo nang'o budget molosi. Onge chieng' ma budget osedok piny. King'iyo higni manene, higni 10 mokalo nyaka sani. Higa ka higa budget watimre nade? Dhi malo. Higa ka higa budget wadhi malo, omedore. Koro tiende niya, ka budget wa medore kata mana chike mag usuru. To kalure kata gata malo miketo e gik mopogore opogore kaka onego bed ni wachudo. Bende nyaka timre nade? Nyaka medre. To koro